Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako oloso thuolo mondo achak awuoye kodi e studio ka. En Nyasaye moyawona piny nono to ochako oyawoni nono. Kapok adhi mbele adwa nafulra ni mondo ing'e jal miwuoyogo. Nyinga en Pastor Omedo kata Agustino Omedo aja Kisumo Kogony. Ae area miluongo ni Kogony but Okoro Gonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Kanisa na maleme en duond warruok cha kod chang, Voice of Salvation and Healing Church International. Nairobi ka ayudora Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro e piny Nairobi ka. Omiyo janeno ka ok aketho sa, thuon wach madwa wuoye kawuono wacho ni ngech ogolo, ngech ogolo, ngech ogolo kata ochondo. Mano e thuon wach ma kawuono adwa wuoye. Ogolo, walere gima iluongo ni ogolo mondi kapok asomo kodi muma. Nikech muma abiro somo kodi, abiro somo kodi Mathayo 13 Wabiro chako kare 24. Ngech ogolo. Ji mang'eny ok ong'e ni ogolo en ang'o. Walere gima iluongo ni ogolo mokwongo kata ochondo. Ogolo en gima dongo kama ok dware kendo odongo e kind cham. Onyalo dongo e kind bel kata onyalo dongo e kind banda. Ogolo tiende ni en gima chuogore, ochuogore. Waler gima iluongo ni ogolo kapok ayalo Yesu. Emomiyo ogolo en gima dongo kama ok dware. Awacho ni owuok e kind cham. To ogolo ni sama oa piny ok ding'eye. Ochalo gi bel kabisa. Midoye, miole manyiwa, kiparo ni en cham. To bang'e ibiro ng'eyo ogolo ka koro dwa, bel dwa golo wiye. Ibiro ng'eye ka koro bel dwa golo wiye, koro eka ineno ka ifwenyo ni kare ma nok bel, ma kare nogolo. To sama nodongo ok inyal ng'eye midoye miole manyiwa. To golo koseng'eye to ipudhega. Gimomiyo ipudho golo e kind cham nikech omiyo cham thirno. Omiyo cham ok chiegi. Aeto bende oketho cham. Mago gik mogolo timo. Tiende ni kata kawuono nitiere gik ma Satan nopidho e ngima ng'ato. Samoro nitie mama moro manena ka kata jaduong', kata nyako moro, kata kijana moro, kata chi liel moro, kata nyathi sikul moro. Yaani nitiere gima jachien nopidho e ngimane. Tiende ni ogolo nopidhi. Mae momiyo awacho ni ogolo sama oya piny ok ding'eye. Koro eka gigi tinde timore ni chon to gigi ne dhi maber. Wana lero gima iluongo ni ogolo. Ogolo nyalo bedo tuo mithiedho to ok changi. Samoro en mar pressure, samoro en tuo kansa, samoro en tuo sukari, samoro en wich bar. Mano gima jachien nopidho miluongo ni ogolo. Ogolo nyalo bedo tich misemanyo to ok iyudi. Awacho ni waler gima iluongo ni ogolo mondi. Kapok asomo kodi ndiko. Mano ogolo mane opidhi ma jachien nopidho. Ogolo nyalo bedo nyathi misemanyo mondo iting' to tamore. Mano ogolo. Ogolo nyalo bedo dichuo misemanyo mondo ong'etni mondo omi okendi to tamore. Mano ogolo ma jachien nopidho. Dhako kwe mar ot misemanyo to tamore ok nyal betie otni. Donge chon ngimani ne dhi maber? Mano ogolo ma jachien nopidho chon to ok ding'eye. Sani koro eka kwe onge kifwenyo. Walere gima iluongo ni ogolo to ogolo ipudho koseng'eye. Akia ni ng'ato be winja. Samoro en dhako misemanyo mondo mi ikendi otamore. Higni luoro. Mano ogolo ma jachien nopidho chon e ngimani. Tinde ochopo mondo ibed maduong', isebedo maduong' mondo mi ikendi, otamore, ogolo ti. Samoro ot misemanyo kata dala mondo igol otamore. Mano gima ogolo ma jachien nopidho chon. Tinde ikia gima timi. Samoro kong'o mar dala momako mama moro kata dichuo kata nyako moro sando. Chon nok imethi, mano ogolo. Tinde koti, tinde king'eye. Awacho ni ogolo sama oya piny, ok ding'eye. Samoro en nyombo misemanyo mondo chuori otere e dhok dala, ogore e lwanda. Mano ogolo ma jachien nopidho chon. Tinde koti. Itemo mondo onyuomi otamore. Samoro itemo mondo inyuom chiegi otamore. Kar ogolo noti. Nikech ogolo ketho cham. In e cham ma wuoye, in mineno ni in e cham. To kawuono ibiro pudho ogolo. Samoro en tho maneko e dala. Jomoko higo higa ka higa ka higa nikech jachien nochwoyo golo moro e dala mar tho chon. Tinde ka gigo chier. Kawuono ibiro pudho golo. So, golo samoro en ohala michako to lwar kata chunyi chido godo. Chon nidhi maber. Tinde jachien odagi ogolo nochwo tinde oti. Nikech ogolo ketho cham. Ah. Samoro en skul, college misomo to ok ine rieko tamore samoro kuma fi aye onge kare jachien nopidho golo chon tinde koti otami nyaka somo kech miere moko nyithindo ok chop kata e klas 8 to gima mora ni kawuono ibiro pudho golo kawane mumi mondo mi asom kodi mondo iwinj gima tie gima awachoni Adwa nasom kodi Mathayo 13:24. Muma mar Nyasaye wacho niya, chik iti mondo iwinji, kaw mari. Yesu nogoyonegi ngero machielo niya, ni loch polo chalo gi ng'at moro mane ochwoyo kodhi mabeyo e puothe. Ng'at moro ni nyalo bedo babani kata mamani, kodhi en in. Aleroni mondo iwinj gima tie gima awachoni. Ni loch polo chalo gi ng'at moro mane ochwoyo kodhi mabeyo e puothe, nonyuolo nyithindo mabeyo e dalane. To ndiko dhi mbele kawacho niya, to otieno kane ji nindo, jasike nobiro mochwoyo golo e kind cham. Tiende ni otieno kane ji nindo dalau kacha, jasigu ma jachuok ma jaango wete nobiro mochwoyo golo e kind nyithindo. Hae to jachien nodhi. Akia ni ng'ama biro wacho ni pasta, an ema jachien nochwo nogola moro chon dalawa. Kare gini nochwo chon kapod itin. Koro ni idongo to golo dongo, idongo to golo dongo. Sani golo dongo moyombi. Koro ni many dichuo mondo okendi, otamore. Ni many madhako mondo mi kendi, otamore. Ni many kwe mar ot obedie, otamore. Ni many mondo mi kong'o orum e dala, otamore. Ni many nyathi mondo mi iting', otamore. Ni many ot mondo mi igedi, otamore. Kar ogolo nochwo chon tikia. Kawuono ibiro pudho ogolo. To dhi mbele kowacho niya, kuom mano kane cham dongo kendo moyo to ogolo bende ne dongo e kindgi. Nowacho ni kane idongo to ogolo dongo, idongo to ogolo dongo. Kare gini nopidh chon tikia. To dhi mbele kowacho niya, Kuom mano, kane cham dongo kendo moyo, to golo bende ne dongo e kindgi. Jatich wuon puodho nodhi ire mopenje niya, Jaduong', donge kodhi mabeyo lilo mane ichwoyo e puothi? Ka kamano, to ogologi oa kure? Walere gima iluongo ni ogolo ma jachien nochwoyo. Abiro lamo gi ng'ato, mama moro, jaduong' moro, kijana moro, chi liel moro, nyathi sikul moro, ma wacho ni pasa, awinjo ngech ogolo manochwo. Kare an ema nochwona godo. Gini nochwo chon. Mowacho adier ni pasta, kawuono ayie mondo mi opudh ogolo e ngimana. Kar ogolo en gima dongo kama ok dware. Adier nochako maber, to tinde ok okia gima timore e kit ngimane. To kawuono owacho adier e chunye, abiro sarenda mondo Nyasaye opudhna ogolo ma jachien nochwo e ngimana. Akia ni ng'ato be winjo adier. Nikech 25 matindo wacho niya, 25 matindo wacho niya, to otieno kane ji nindo, jasike nobiro mochwo ogolo e kind cham. Kawuono akia ni ng'ama wacho ni pasta, an ema nochwona gimoro e kind cham. 26 bende wacho niya, kuom mano kane cham dongo kendo moyo to ogolo bende ne dongo e kindgi. Ah, akia ni ng'ama wachone ni pastor, kare an ema ogolo jachien nochwoyona. Kare gini nochwona chon dalawa takia. Koro nadongo to gini dongo kuoma. Ah, mayande nyocha te ngima ngimani. Ah, to tuo mar pressure kata mar sukari ni kata mar wich bar ni kata mar kansa ni oya kanye? Manyochi ber abera ni dongo gole ma jachien nochwe chon tikia. Kawuono ibiro pudhi. Nikech ogolo itimo ne gik moko adek. Odhi mbele kowacho niya, jatich wuon puodho nodhi ire mopenje niya, jaduong', donge kodhi mabeyo lilo mane chwe e puothi? Ka kamano to ogologi oya kure? En to nodwokogi niya, ni jasigu moro emotimo kama. Eka jatich nochako penje niya, idwaro mondo mi wadhi wapudhgi oko koso? To nodwoko no, ooyo, Kik utim kamano. Dipo ka upudho cham kaachiel gi ogolo. Wegiuru aweya gidongi nyaka ndalo keyo chopi. Eka nang'is jokeyo niya, mokwongo gipudh ogolo, gitwe wiye wiye, hae mondo giwang' e mach, bang'e gika cham giol e dero. Ogolo itimo ne gik moko adek. Kawuono ibiro pudhi. Akia ni ng'ama wacho ni pasa, an ema jachien nochuona ogolo. Ma yande to ok ituoni. Ang'o matimore ngimani? Ah, ng'ato nyalo dhi mapenj babau kata mamau ni jaduong' donge kodhi baba lilo mane chwo e puopi ka kamano ogologi oya kure jaduong' donge nyithindo mabeyo mane nyuol e dala ni mama ka kamano to golo mar kong'o momako nyithindo ni oa kanye kawuono ibiro pudho golo jal mawacho adier ni pasta an ema jachien nochwo golo e ngimana nawacho ni mayandi ngima ngimani to tuoni oya kanye donge ma ogolo ma jachien nopidho manyocha weruru ahera ni mane uluongore mana ni sweetie darling honey hera tinde orumo ma tinde noa kanye manyocha itiyo atiya maber ni to tich morumo ni ang'o motimore kar ogolo jachien nopidho manyocha okendi akenda maber ni manyocha in mana gi chuori ni a tiwe chuori nang'o kar ogolo nyocha opidhi jachien nopidho chon ne dongo to kare ikia kawuono ibiro pudho golo manyocha ichako maber gedo maber ni to ot ochung' nang'o donge ineno kama ogolo ma jachien nopidho ah manyocha ikendo maber ni to dhako weyi nang'o kar ogolo manyocha opidhi ma jachien nopidho kawuono ibiro pudhi akia ni ng'ato be winjo mawacho adier ni pasta awinjo ngech ogolo mochiwo e kind cham nawacho ni cham en in mawacho adier e ngimana ni pasta are jachien nochiwo gimoro e ngimana to kawuono ayie mondo opudhi akia ni ng'ato be winja manyocha ipango mondo mi inyuom chiegini to ang'o motimore makethore akethani kar ogolo jachien nochuoyo ah manyocha bende iriek e skul isomo asoma maber ni skul fees be nitie to iweyo nang'o kar ogolo nopidhi to manyocha itiyo atiya maber ni tiendo tich in godo ah to dichuo tam iyudo nang'o kar ogolo jachien nopidho manyocha itiyo atiya maber tich orumo sani oketi e tij ot itiyo tij ot nang'o ok awacho ni tij ot rach jachien nyalo keto ng'ato e tich mane ok osomo kawuono ibiro pudhi manyocha itimo timo ohala maberni to podho nang'o kar ogolo ng'ato nyalo dhi mapenji nikech ji nyalo penjore kane neno ngimani kane dhi chon maber to ngimani tinde okethore kare jachien ogolo mano chwo e kind cham nawacho ni ogolo miyo cham tho donge ineno ka ngimani kaka chalo to kawuono ibiro lamo gi ng'ato ma wacho ne pasta ayie mondo mi opudh ogolo e ngimana 27 wacho niya matindo jatich wuon puodho nodhi ire mopenje niya jaduong' donge kodhi mabeyo lilo mane ichwo e puothi ka kamano ogologi oya kure ng'ato nyalo dhi mapenjre ng'ane manyocha dhi maberni to gima timeni ang'o oa kanye kar ogolo mane ochuo mane opidhi kawuono awinjo kabiro lamo gi ng'ato mawacho adier ni pasta an ema jachien nopidhona ogolo e ngimana to kawuono awinjo kibiro pudhe e ngimana ayie mondo pudhi e nying Yesu. Ka kamano to ang'o matimore e ngimana? Tuo manyocha tuoyini to kar oya kanye? Ng'ato nyalo dhi mapenjre, nyathi motami ting'oni, ah, ang'o matimore e ngimani? Ng'ato nyalo dhi mapenji, ich machwer malwarni, ang'o matimore? Ohala mane olwar, alwara mane ichako maber to olwarni, ang'o matimore? Manyochi kendo maberni, to ang'o matimore? Kar ogolo jachien nopidho tho maneke dala uniga ka higa uiko kare jachien nochuoyo golo kawuono ibiro timo e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja. Kare ma jasigu marach ma jachuok ma ja angowete emodagi mochwado lwete to kawuono ibiro pudho golo nikech ogolo itimo ne gik moko adek. Asomo kodi matindo 30 mondo iwinj gik mitimo ne ogolo. Muma wacho niya, wegiuru aweya gidongi giduto nyaka ndalo keyo chopi, eka nang'is jokeyo niya, mokwongo gipudh ogolo, mar ariyo gitwe awiye awiye, mar adek giwang'e mach. Gimotwe mopudhi mowang'e mach ok bedi. Kata kawuono abiro lamo gi ng'ato ma wacho ni pasta, ayie kare kawuono ayie mondo pudh ogol e ngimana. Abiro lamo gi jaduong' moro kata mama moro kata chi liel moro mobet mos winja sani mane ok onindo otieno mowacho ni pasta, kare an ema jachien nopidho gol e ngimana chon ne ok anyal ng'eyo kendo nadhi maber to tinde akia gima tima. Kare gima nopidhi en gima jachien nopidho e ngimani to kawuono ipudho. Akia ni ng'ama wacho adier ni pasta, ayie mondo kawuono opudh ogolo nikech ogolo itimo ne gik moko adek. Ogolo en gima dongo kama ok dware to gineno koseketho ngimani. To kawuono awinjo ka Nyasaye nyalo. Mama jo jal moro chieng' moro nyako moro biro timona neno ni pasta. Nawinjo kiyalo e Lolwe TV takawo nambani. An ema jachien nopidhona jasigu nopidhona ogolo e ngimana ni ok nyal kenda. Nasetedo kuonde ang'wen. Owacho ni ayie ni pasta tim nenda. Nyithindo be ne en godo adek. Ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Chunye ne chida chida kama otede. Timni aneno. Ne walamo kode Nyasaye mi ogolo nopudhi motwe mowang' e mach. Kendo ngima mamani dhi maber kendo en gi kwe ode nyaka kawuono. Nikech ogolo koseng'eye titimone gik moko adek. Ma emomiyo Muma ne wacho ogolo sama ya piny ok ding'eye, ing'eye ma koro osedongo, koro eka ogolo gima ok cham, koro eka ifwenyo ni ma kare ne ok cham, ma ne ogolo, to koseng'eye tipudhe. Nopudho ogolo e ngima mamani. Mamani odak gi chuore nyaka kawuono. Akia ng'ama wacho ni pasta, kare marani gima jachien nopidho chon to ok anyal ng'eyo. Nikech ogolo ing'eye mana kogolo wiye, koro eka ifwenyo ni ma ogolo, ma kare ne ok cham, to koseng'eye tipudhe. Kawuono ibiro pudhe e nying Yesu. Kijana moro be biro ng'isa, otimo nano ni pasta, an ema jasigu nopidho golo e ngimana mar wich bar. Ne dwa loke nyaka neko. Omera nosetemo daktari otamore. Moko daktari ok nyal, Nyasaye manyalo. Sama nokawo nambana, ong'isa ni pasta, gini osesanda, dwa loka nyaka neko. Nalamo kode Nyasaye, ma Nyasaye nopudho golo, nopudho golo, notwe, nowang'e mach mar wich bar ma jachien nopidho. Kijana ni noyudo ngima nyaka kawuono. Akia ni ng'ato be winja mawacho ni pasta, ayie ni kare kawuono pudhi. Nopudhi, nomwonyo yath pile. Kare Muma ondiko ni gima dhano ok nyal, Nyasaye manyalo. Kata kawuono e ngima ng'ato mawacho ni pasta, ayie mondo opudh ogolo e ngimana. Akia ni en ogolo mane ma jachien nochuoyo. Biro lamo gi ng'ato kawuono moseywak ndalo mathoth mawacho ni pasta, kare jachien nopidho ogolo e ngimana, to kare inyalo pudhi nikech onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Jal moro be ngiro timona neno. Jaduong' moro moro bende be winja kayalo. Otimona neno, chopo higni 55. Omera ot onge dala. Pok jasigo tamore ni ok onyal golo tala. Jachien nopidho ne ogolo mag pier. Nyaka kama pesa ne aye biro tawo notame. Sama ne walamo kode Nyasaye, nopudhi, notwe, nowang'e mach. Jochiende mag dhier. Jaduong'ni nie dalane nyaka sani. Akia ni ng'ato be winja ma wacho adier ni pastor, ayie ni kare kawuono ibiro pudho gole e ngimana. En jasigu mano. Gik matimi gi dak ne timie chon. Nikech ne ok ing'eyo, kare gin gik ma jachien nopidho chon. Koro ne gidongo tidongo, gidongo tidongo, gidongo tidongo. Koro eka sani giwuok, kawuono ipudhogi, nikech chon ne ok wanyal ng'eyogi. Kawuono awinjo kibiro pudhi. Jal ma wacho ni pasta, an ema jachien nopidho gole e ngimana, to kawuono ayie mondo opudhi e nying Yesu. Alama asomo kodi muma mar ariyo. Onge gima tek mane osetamo jakondo mula. Aluonge ga ni osiep Lazaro sule mar okinyi. Aluonge ga ni chieng' jamondo. En e sudo ka. Obiro romo gi mama moro mane osewacho adier ni an afunda dhi, adhi adier adhi. Iwinje idhi kanye mama? To jachien ma ogolo ma jachien nopidho inyalo pudh kawuono. Adier, ng'at moseng'ado ngimane ni en ok obi yudo chang, en tho ema oneno e wang'e. Iwinjo kawuono ma gima jasigu nopidho kawuono ipudho kendo ibedo mangima e nying Yesu. Akia ni ng'ama obe winja mawacho adier ni pasta, an ngimana ne oserumo to kawuono an ka mondo ajiwi ni gimoro amora nyalore kuom yie. Omiyo asomo kodi muma mar ariyo. Muma mar ariyo wayude Mathayo 15:13. Muma mar Mathayo 15 kod 13 chakre 13 matindo. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, Yesu nodwokogi niya, gimoro amora mane Wuora manie polo ok opidho ibiro pudhi. Nawacho nogolo gima dongo kama ok dware. Ng'at ma wacho adier ni pasta, kawuono ayie mondo opudhi nikech mara ni jasigu ema opidho. To muma no wacho niya, gimoro amora mane wuora manie polo ok opidho ipudho. Ineno tuo masandi ni, ma Nyasaye ne ok opidho, ma gima jachien ema ne opidho, ipudho kawuono. Ineno dhier momaki ni, ma gima jasigu ema ne opidho, Nyasaye ok opidho, ipudho. Ineno nyathi misekoso ndalo mathoth to ok iyude ni, mae gima jasigu ema ne opidho, Nyasaye ne ok opidho, ibiro pudhi. Ineno ni chuo misemanyo ndalo mathoth mondo mi okendi to tamore ni ma gima jasuge mane opidho Nyasaye ne ok opidho, ibiro pudhi. Ineno kong'o momako nyithindi dala ni mama ming'iya ka isane ni ibet kiywago dala ni adier ayalo to pi wang'i go kala kala ma gima jachien ema nopidho Nyasaye ne ok opidho, ibiro pudhi. Akia ni ng'ato be winja. Ineno ot motami gero ni, mipango to ok timre ni, ma gima jasuge mane opidho, Nyasaye ne ok opidho, ibiro pudhi. Ineno fuwo, rieko mimanyo e skul to tamore ni, iwinjo, ma gima jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho, ibiro pudhi. Ineno kwe mar ot misemanyo ndalo mathoth to ok iyude ni, ma gima jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho, ibiro pudhi. Akia ni ng'ato be winja ma wacho adier ni pasta, ayie kare kawuono ipudhe ngimana. Nikech ng'ato nena kama ne ok onindo otieno, adier noonge kwe nikech jasigu nopidho ogole e ngimane. To kawuono muma nowacho niya, gimoro amora akia ni en mane, everything gi kisungu ming'eyo ni jachien opidho ma ok Nyasaye ipudho e ngimani kawuono kendo ngimani biro dhi maber. Akia ni ng'ato be winja ma wacho ni pastor, ayie kawuono, ayie mondo surrender mondo Nyasaye opudh gik ma jachien nopidho e ngimana. Kijana moro bende biro timona neno. Owinja kayalo mana kaka ayalo e Lolwe TV sani ni. Ajawachoga ni ng'ato omak TV kadwa tieko kata ogo chonge piny. Teko Nyasaye nowuok e TV. Oyudo ka kijana ni ne kendo to mon dhi adhiya. Koro jachien nokete kogo. Ogolo mar kogo ema nopidho e ngimane. Okendo to mon dhi adhiya. Nodong' e dalane chieng'no mane owinja kayalo e dalagi pok ogolo dala. Winja kayalo kaka yalo ni. Noyie ni pasa tim nenda. Ah, sama nomako TV to winjo ka teko wuok. To ne jachien nokete kong'o, ogolo mar kong'o. Nomadho mochake ni en e chairman mar kong'o. Awuoro teko Nyasaye. Sama teko Nyasaye nowuok mogore kuome, sama nomako TV, ogochona kotimona neno koywak, nong'ok ang'oka spare to kok ng'ok to nyaka gik manotwego nopoko nie dhoot. Opapa kochiew gokinyi oyudo ayuda gik moro amora manotwego ka nie dhoot kende. Kare Nyasaye nyalo timo operation kende. Akia ni ng'ato be winja. Noyie ni pastor tim nenda. Tim nenda pastor. Nyasaye otimo na deliverance kenda. Ma mama kijana ni noweyo kong'o instant miracle. Moloko nyinge manyien, omiye nying manyien. Kata kawuono nochake ni Mr. Didio, daily drinking officer. Ah, kata kawuono Nyasaye nyalo loko nyingi. Ang'o matek mane osetem motamo Nyasachwa timo? Nikech abiro lamo gi ng'ato mawacho ne pasta, an ema kare jachien nopidho golo e ngimana, to kawuono ayie ayie mondo surrender e ngimana mondo Nyasaye olok ngimana. Nikech onge gima dhano ok gima dhano ok nyal, Nyasaye manyalo. Akia ni ng'ama wacho ni pasta, awinjo teko Nyasaye. Kar ogolo inyalo pidhi, inyalo pudhi gik ma jachien nopidho e ngima ng'ato. Ineno tuo mosesandi ni, ma ogolo. Abiro lamo kodi Nyasaye. Ineno nyathi misemanyo ndalo mathoth to kiting'ni, ma gima jachien ema nopidho, ibiro pudhi. Ineno kwe motamore e ot, ma sani nena ni idwa fundo, idwa fundo idhi kanye, ma gima jachien ema nopidho. Iwinjo achiel ineno Dala motami bedo go ni, midong' e ot ma chwori noweyie ni, kata ng'at mageni onge, ma gima jachien ema nopidho, ibiro pudhi kawuono kendo ibiro bedo gi dalani. Akia ni ng'ato be winja. Mawacho ni pata oroma. Oroma kawuono ayie mondo opudh e ngimana. Oroma nikech ibiro winjo teko kawuok e studio ka kendo Nyasaye biro timo instant miracle. Akia ni ng'ama wacho ni pastor. Adier oroma, gimoromi, gimochogi. Ema kawuono Nyasaye timo, ema Nyasaye dwaro. Ogolo mane opidhi, nikech nawacho ni ogolo itimo ne gik moko adek. Ogolo itweyo, ipudho te wang'o. Gima opudh motwe mowang' ok chak bedie kendo. Akia ni in e piny mane? Akia ni in e gweng' mane? Akia ni bet kanye miwinja sani? Miwacho ni pasta ngimana, an ema ngimana, ngimana ok ane ka en ngimana. To kawuono ayie, asurrender mondo Nyasaye opudhna ogolo mane opidhie e ngimana. Akia ni in e piny mane? Adwa ni iwe ane gimitimo. Kinyalo go chonge piny to igo. Kinyalo mako TV to imaki. Nikech ondikie muma ma ok asom Luka 10:19 ni to ng'euru ni osemiwa teko mar nyono thuonde kaachiel gi thomoni kod okela kendo mar loyo teko duto mag jasigu. Ma emomiyo jawacho ga ni mak TV to imak igo chonge piny. Teko Nyasaye lor alora to biro kama intie kaka notimo ne kijana cha mowe kong'o. Akia ni in Mombasa, akia ni in Kisumo kanyo, akia ni in Nairobi ka Nakuru, akia ni in Eldoret, akia ni in Oyugis Busia, akia ni in e gweng' mane, akia ni in Kampala oko mar Kenya, akia ni in Kisumo kanyo, akia ni in Bondo, akia ni in Siaya, akia ni in Migori, akia ni in kanye. Adwa ni iweyane gima itimo. Nikech adwa lamo kodi Nyasaye. Teko Nyasaye oselony mondo walam. Kinyalo mako TV to imaki. Ginyalo go chonge piny to igo. Nikech Muma wacho niya, Nyasachwa bade ok chiek, bende itiyo kodino. Mak TV walamo. Agoni erokamano Nyasaye. Akawo janenoni, akawo mamani, akete lweti. Akawo jaduong'ni, akete lweti. Akawo kijanani, chi lielni, nyakoni, nyathi skulni, nyathi kolejni, akete lweti Nyasaye. Dhiye kama entie, pudhne ogolo ma jachien nopidho e ngimanani. Alamo ka an gi yie ni itimone e nying Yesu ma jawar. Erokamano janeno, bed gi yie ni Nyasaye osepudho ogolo ma jachien nopidho e ngimani kendo ibiro timo neno. Mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumo, Kisumu County, a e gweng' miluongo ni Kogony but Okorogonda School. Ajal mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler. Kanisa maleme en duond warruok kod chang, Voice of Salvation and Healing Church International, Nairobi ka. Ayudore e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Achako ago erokamano ne jatenda mageno kendo maluoro gi chunya duto Daktari Mama Winnie Owiti. Nyasaye mondo ogwedhi kamoro amora ma intie. Awe nambana mondo mi watudre sach Nyasaye. Nambana mar simu en 0726 84 39 41 0726 84 39 41. Nambana machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Kapok atieko tago erokamano ne jo Lolwe TV te nyaka director mar Lolwe TV Sam Ochola Niko Kelo jo Lolwe TV te nyaka director mara masani mar camera Ans. Nyasaye mondo ogwedhu kendo umu nyaka watudre. God bless you.